Kama dhano othoe mahingo 2000 bang' dweche 3 ni nikech okwalo ombulu ok odwa weyo ofis. Jogi ne ok nyiswa ni Kibaki must go, Kibaki one term. Ne ok uwachi nikech mano ne ng'atgi. Sama Kibaki koro kawo pesawa gero Thika super highway madhi Thika dhi omo kahawa to jaluo ni en iweye gi single lane kokalo Limuru en odhi dala. Iseneno gridlock matimore December ka ji dhi pacho. Ng'ama ne wach ni Kibaki one term onge. Kata ne ikawo mwandu jo Kenya itero Central ka. Ko Uhuru odonjo, Uhuru bende otiyo marach. Ma kane gidhi e yiero mar ariyo to jo Kenya oringe moweye. Koseweye to gikwalo. Ka gikwalo to wadhi ir Maraga. Wapenjo Maraga ni to gik ma wan go gi jaduong' icheko gi nade? Uhuru noyombo ni a gini uyombo. Modongo dire oko ka. Gi gik maricho richo mane otimore go te, ng'ama ne wach ni Uhuru one term onge. Kanyo Ruto donjo, term no ochako chier kendo gik mane wawinjo ndalo Moi. Koro ng'ato to nyalo timo one term ok wadagi. To ok wadwa ni itime ma so discriminative ma kokuyo telo to one term gi gik maricho ka onge, must go onge, irito jalang'o machielo matelo emichako iwacho ne one term. Omiyo kanyo to wa disagree kodgi. Gima gombo ni ging'e, ing'e ni nitiere signs. Jok ma osebedo e Kristo mang'eny ong'e ni nitiere gi ranyisi. Ranyisi moko ma katimore ting'eyo ni gima kama onego chak otimre. Ranyisi. Osiepna gima nyo waneno Kisumo gi Homa Bay. Eh? Gi rwak manyo ker oyudo kacha. Ka en gowadgi maduong' ma Raila Amolo Odinga. Ng'ama riek onego som signs ni piny oselokore. To joma seyo ni nutimo mobilization, ugonyo jopiny motegno kabisa. Mano ogony to ok ang'eyo. To kata ka ne igonyogi, e osiepna dhano cha digony te, joma nyo opong'o stadium cha te. Monindo ka. Dipog, digine, to kata kiweyo, ineno. Political Parties Act, chik marito weche mag tayo chama gi. Kaachiel kod Elections Act, weche mag yiero. Ok dwar ni ichiwo ne ng'ato pesa mondo ilok godo pache kata itimo ne gimoro.